Erokamano ni Baba Raila Amolo Odinga. Evans osiepna mineno nindo ka teno dhi chung' na ilwenj party wakilina. Nyocha ka wan gi kes gi party to kona ni eno ja party ene wakind party teno dhi chung' na ilwenj party. Ta penjra ni to dhi bet nade ma conflict of interest ntieni. To kona ni weri gi barupe mondikni go ang'e wuon party to wuon party en Raila Amolo Odinga. Koro onge kes kanyo, wabro mana dhi mbele kaka nitieno. To muma kaka wacho ni ng'ato nobi notel mbele notice ji to ken ng'acha jimoko nobi bang'e. What you do with that information is up to you. Langato moso. Aya. Koro jodalawa adwan mondo akaw microphone mondo ami Governor Masia mondo oluong introduce the rest. To jodalawa kapok ji mochung' okiena wach achiel kende. Uyiena joma wacho ni meli be olosi wach achiel oting'e bade malo. An gima dwa wacho en adwa goyo erokamano ni jomiluongo ni Gen Z. Gen Z lweny manyocha ugoyo cha en lweny mane konyowa nikech wan ema wachako lweny manyocha ugoyo no bang' yiero. Kendo uneno kane wadhi barabara to nokwachopo kuma uchope. Omiyo erokamano Gen Z. To wach mar ariyo, jowa mang'eny nyocha oneg kanyocha wamanyo wach ni mokwongo bang' yiero 2022. To nyocha sirikal ochako nego jomoko maandamano mogikni. Wan gima wacho en ni sirikal nyaka compensate families mag joma nyocha oneg. Iwach mar demonstration mokwongo kod demonstration manotim manyocha ni. Alego kae nyocha wito ji 26 ka kwano joma oseneg. Ang'eyo ni jogo nyaka yud haki margi. Jadima wacho ni jogo nyaka yud haki margi. Korona wacho ni John Mbadi kanya winjo no yiere minister ni sami iseka office check mikwongo ndiko en check ma ichulo go joma manyocha oseneg gil maandamano. Mane gima nyocha wachne. Omiyo kora ka thuolo ni mondo aluong James Orengo mondo otek